To wang'i lek mar piny. Ka ok owacho ni dhoodni nogo kura kama, kata biro go kura kama. Ka opo ni ji odonjo e sirikal, ang'o ma nyaka oganda ogen? Swali temo paro ka ng'iye to pok awacho ni mano e gima oparo, but ka ng'iye to aneno ka en gi paro moro. Samoro nyalo bedo gi paro ma opogore. Swali, ang'o miparo kamano? Ing'eyo Bati, ma gima adwa ni luo owinji. Seche moko ajawuoyo kata e mbui na kacha, to giyanya. To wechena gi biro makal maneno adieri. Kane wadhi e yiero ni, an nakono osiepena te ni William Ruto dhi bedo president. Ne giyanya. Sani nanyisogi ni jakom Raila Amolo Odinga jatendwa ni dhi Addis Ababa to odhi duogo dala ka. Ne giyanya. Penjo mane gipenja ni ang'o ma in go gi Raila Amolo Odinga? Aonge gi richo gi jaduong' Raila Odinga. Be ok anabedgo. En mana ni ok wanyal paro machalre. Pacha ok nyal chalo gi pachi Bati. Be ok nyal paro chalo gi pach ng'ama nitiere dala kacha. Oganda Luo kaka wadhi ni to ok rach. To adieri ma nyaka wabed mwang'eyo ni donje gimoro gi wiyi nono ma gimomiyo idonje ikia to nyaka ikete question mark. Bati, sirikal ma kawuono kinda wacho ni oketo intellectual Wandayi kayo sitima. En adieri, Mbadi bende nobedo kuma entie no. Pok nobedo nyaka ne Jaluo bedi. Adieri manitie ni mane oduma mawacho cha. Ang'o mane ja Mount Kenya ok otimo e sirikal ni? Ang'o mane ja Mount Kenya gi kabinde mamoko ok otimo e sirikal ni? Ang'o momiyo atiyo gi reference of Mount Kenya? Iparo ni gichal? Iparo ni joma iwacho ni ok otimogo chalre gi joma nitie sani? Ji ok nyal chalre Bati. Ok ine ka nitiere gimoro manyien manyalo donjo gi joma okel manyien? Onge gima nyien. Sirikal king'iyo kata kane mane Uhuru omosore gi Raila Odinga, joluo nodonjo e sirikal. To ang'o mane otimore ne joluo mane odonjo mbele Raila Odinga? Ang'o mane otimore negi? Jogo noriemb e tich te. Achiel kuomgi en party leader mare. Iluongo ni Martin Otieno Ogindo. Noriembi. Ang'o mane otimore? Ariyo kuomgi en Calvin Sodoyo Owidi. Ang'o mane otimore? Noriembi. Ang'o matimore ma sama wuodwa mwahero donjo e sirikal to joma notelo e mbelene nyaka riembi? To kata sani, an ing'e natiyo gi juok piny, duond weche mokor, jowa moko nyaka dhi riembi. Kasto iketo joma chiegni gi jakom. Ma ok en dongruok kipacha. Ma e gima iluongo ni ndhogruok koro mana e dala. Omiyo dakon jaluo, sani ok wadhi bedo gi presidential candidate. Ok wadhi bedo gi presidential candidate kaka luo. Omiyo luo oginda gi nobed abeda e sirikal. Joma moko bende odhi adhiya komachielo. King'iyo Abandu, Abandu ok donj ga e sirikal te. Be ok gidong ga e opposition te. King'iyo Kisii kamano. King'iyo jo Masawa kamano. Wach moro ni ng'ato dwa sembowa ka rombe no, an mano ema adagi. Iwinjo? Ok inyal semba asemba ka rombo, nadhi, adhi kuma onge gima adhi yude, adhi kuma onge... Ing'eyo, Dr. Matunga gini, mago joma waluoro, mago are old names, mane wachako winjo kwadongo. Magi joma are bonafide members and beneficiaries of the government. Joma oseyudo ondhudho moro mar sirikal. Apenji swali. Kapo ni ng'at mantie machiegni gi kuom ranyisi Raila Amolo Odinga, ok wawuo kuom Raila ni as a name. But kaka ng'at mosetelo ne samoro oganda, ma en bende en jatelo mariek moseng'e ni ma osiepna ni maswale ni nyalo tiyo kama kama, nya ojuka ni nyalo ringo kama kamacha, ng'ama chielo nyalo dhi kama kama chande. Mo okele odonjo e sirikal. En wuod oganda kata nyar oganda. Richo mane mabetie kopo ni gin jok manyalo loko Kenya? Richo onge Bati. Richo onge. Kendo dhano onego bed ni donjo mang'eny zaidi. Bin ni kanyo ema nitiere dero gi mwandu piny. To en ang'o matimore mana penjo? Mana penjo. Ang'ono jomokwongo ga donjo ne Raila Amolo Odinga e sirikal kata go oganda ne moluwe iriembo ga. Sani kani iwinjo Mano pok otimore sani. Pok otimore sani. An adwacho weche mokor. Awuoyo gi jodongo kapok abiro ga e mbaka bila gi. Mano dhi timore. Sani kani neno kaluo yie ti gi reference mar kama wuokie mijumbena. Nowacho ni gin gionge e sirikal. Mijumbena today en onge gin gionge sirikal. Manyiso ni gima iluongo ni UDA ok gidwa winjo e piny Luo. Gidwa ni itimo siasa mar zoning. Ne giwacho kawuono. And kiwinjo joma chalo kaka mijumbena wuoyo maka joma are directly consulting with the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Ang'o matemo timore? Iparo ni mano ok nyal bedo pache nikech iwacho ni ji paro mopogore. Ere kaka ma itudo achiel kachiel? Ng'ama